Samar Nomiya oketo tenge ywaruok mosebedo e kindgi kuom higni mathoth. E pogruok margi, kweth mokwongo ne otele gi Michael Johannes Odhiambo Obego, kama chielo notele kod Moses Teddy Ayomo. Kweth ariyogo nyoromo kendo bang' twak kane giriwore mar loso telo achiel mar kanisa mar Nomiya. Opakuru Yesu. One. Iber kawariwo din manomiya to kwanyalo loso kod my counterpart principal Moses Okech mondo waber kanyachiel walosi no yie moketo wapiny waloso kendo watieko wach gik mane wawacho go koro gina nuochi waketo gi e tim kawuono. Omiya kwane nomiya chach be mondo bi odongie kaka dinde mamoko waol gi dhi e court saduto to wanjo manyalo wuoyo to gimwegore ne onge. Gimando wacho ni Nomiya ne kochakore kawuono wan gi telo achiel mar Nomiya. Telo achiel mar Nomiya no bro wuoyo to gima giwache ma bro timo. Telo achiel mar Nomiya no ema bro telo to Nomiya bro luwo bang'gi. Akwayo ng'ata mantie gi paro mopogore wabiuru kamoro achiel mondo wawuo kamoro achiel na kitabu wacho ni biuru mondo por wach. Wapor wach kamoro achiel buche mego tenge koro bi konyowa. Walos buchewa e bwo umbrella mar telo ma waseketo kawuono mondo wachak wuotho. Onge ng'ama ohero kama ni dwa kete to Nyasaye oseketowa kama oketowa no kanye ma bro tiene Nomiya. Akwayo Nyasaye mondo gwedh Nomiya mondo Nomiya owuoth kaka dinde mamoko ka wan gi telo achiel. Aduoko erokamano ne Nyasachwa motimonwa ma kuom kawo jotendwa ariyo mondo bed piny momigi rieko mar riwo din mondo din obed gimoro achiel. Kawuono wan Nomiya Church nyocho kwa bete buche, one side nigi buche, one side nigi buche, one side nigi komitine, one side nigi komitine. But today e nying Nyasachwa manie polo mwalamo otimo ng'uono moriwo Nomiya obet gimoro achiel.